machiegni kendo e kinde mathoth midhiero mar oula kata lwenje daro oganda kendo miyo gilalo mwandu mathoth. Oganda modar e miechgi jadang'ni ahinya to ne kuonde jot. Midhiero machal kamano miyo rawera moro matiegore Sia Technical Institute koro ogudho kit ot minyal wuo kendo ger kamachielo. Vincentia Ouko ma jahigni 22 geno ni paro mentiere godo ibiro kete tim kata e gedo mag udi koda klese kuonde moganda thoro dare. Millicent Adhiambo miyo wasigana no. E kinde ma koth chwe mang'eny, oula mapek jamonjo kendo daro oganda mathoth. Pi oula bende jaketho mwandu mag udi koda puothe. Kopogore kod oula, lwenje mag siasa bende osedaro oganda moko ahinya to e kinde yiero. Gima no inspire mokwongo nang'iyo ndalo moko kanatin kabisa. Baba na ne tiyo kericho to ne lweny ogologi kanyo, lweny mar higa 2007. Koro kanogologi to gidhi dala, naneno ka ne gin gi chandruok, gigegi ne giweyo kocha to koma ne gidhie ni ne pod gionge kata lo ma ginyalo dake. Koro naneno ni ka anyalo gero odni nikech sani king'iyo nitiere jo dhoudi mopogore magore kendo yudo ka koth kochwe mang'eny oula golo ji kuonde modake. Koro ineno odni inyalo wuotho kode, idhi kode kumoro. Jomoko osewito ngimagi ka moko bende oselalo mwandugi kendo dar e miechgi kaluwore kod lwenje makamago. Joma odar jajote hema kata udi ma ok ogerore motegno kendo chal mar kuonde jot magibuoroe samoro jaketo ngimagi kama ng'awo. Seche ma oulo goli katacha ker nyalo wacho gi joge nyalo wacho niya kauru ute ka uteru ket kachacha mondo gidage. Koro githagre ni gibet e tent ma seche moko iyudo ka oketh ratich nyithindo matindo, suna okayo ji, kelo tuoche mopogore opogore. Ma ema omiyo rawera moro goro kendo loso kit udi ma inyalo ban, yar kendo ting' madargo ka ng'wech owuok. Gimomiyo aneno ni ot miyaro tiwuothogo ni en important en ni ka nang'iyo weche moko mag jok moko ma igolo kuonde modake kadhi kuonde mopogore tiyudo ka sechego gidake ute moko ma are there to stay. Koro naneno ni ka gikawo odni seche moko goli kano ionge mpango tika ot minyalo wuotho godo ni idhi go kucho nikech seche moko ionge kata dieri ni kucho to inyalo bede ndalo maromo nade. Nikech otweye kod skru, kit odni inyalo wuo kendo ban kochakore dier ot nyaka tado. Wi tado ma ogero inyalo wal kendo ting' gi fuoni odno nyaka komachielo ma ichunge odno. To kendo gimomiyo naneno ni akawo ot machalo kamae, nang'iyo wach ma ker mar Kenya sani wuoye mar udi minyalo yudo e bei moyueyo, e nengo moyueyo. Koro king'iyo ot ma iwuotho godo ni en be ochal gi gima ker wachono kendo dagomb ni ker mondo seche moloso meke ka ong'iye mara ni kaka achiel kuomgi. Ji nyocha ywak, kiwinjo kaka ji wuoyo e wach udi manowacho ka, yudo ka ji ywak ni utegi kidhi gergi tidhi gergi e town. To wan gi wuonewa, minewa kod owetewa modak e dala kucho. Koro ing'eni odni inyalo gere e town kata inyalo gere dala kucho. Vincentia Ouko oloso kit ot makamano kotiyo kod chumbe kachiel kod bepe. Mondo iting' ot nyiso ni nyaka ibed gi material mayot, gik milose godo mayot yot. Kidi ok inyal wuotho godo kumoro amora, matafari be pek, blocks bende pek. Koro nitiere yiende moko iluongo ni hardwood. Yiende gi king'iyo maber mondo thuth chamgi tek ahinya, to mondo koth gogi matowgi bende tek ahinya. Koro ikawo yien ni, nikech sani bende wapidho yiende, ikawo yien ni emiloso kimedo gi mabati. To nitiere kaka anyalo loso ni godo ma kiwuotho ti iniri iumo mana odini odong' mana ka gima en box. Kendo yiende ni miyo obedo ka gima en kalatas. Koro nyalo mi iso e gari tiwuotho kode. Giloso ot ma ng'ato nyalo dargo sama chandruok oneno, nikech ng'ato nyalo bedo gi ot gi gik moko maber. Ka koro odwa daro we tich kata odhi e rural area to owe gigi ka. Koro lodni giloso mondo jomoro ka ng'ato dwa dar to kawe gi gigege to odhi okete kama chielo chako dak manyien. Vincentia lero ni onyalo gero udi kidono machal gi opogore kaluwore kod dwaro mar wuon ot. Nyadendino ma jahigni 22
matiegore Siaya Institute of Technology wacho ni onge wichkuot e tije. Ji ka neni mopogore opogore. An kiano wuon, asekawo gini e lweta, anyalo idho witado agoni mabati. Anyalo gero ni gini king'iya, to kendo king'iyo gima asomo mechanical madil gi mashinde mag kembe. Loso mashinde gi ok en wichkuot kuoma, bedo molil ok en wichkuot kuoma. Gima wadwaro ni kaka wanyalo dak, to nyiri jowetena mondo be one gima timo. Vincentia kwayo jotelo mondo teme lwete e kit udi kata klese magigero e kor gwenge. To MPs coming from flooded areas, that is like Kano and where conflicts are, let's say Turkana, I'm kindly urging you to consider my invention, to consider my project. At least let's put it into practice. Just as you will be constructing classrooms, please give me even one class to construct so that you can even see what I'm trying to bring into focus and help me uplift myself as a youth and create employment for even others. Kawe gini ketie lwedo ine ber mokeloni. Mopogore kod dwaro mar dar mapoya, kit ot machalo kamae bende nyalo reso oganda masiko wuotho e kind bombe kata kor gwenge. We have what we call culture. There are certain tribes who, when they die, they don't want to bury in the urban areas. So if such houses can also be made with cheap materials to supplement the scheme of cheap houses, then when something happens, maybe a funeral or a function, they carry the house, go to the rural, finish the everything, and then come back. They can move with their house to the town or from town to urban. I think that is a positive innovation and shaping of creativity. Vincentia Ouko en achiel kuom rowere ma othedho kit ot manyalo konyo oganda masik dar kama siche ma apoya oyudogi. En ranyisi ni jopuonjre manie tiegruok bende nigi nyalo mar konyo yudo duoko ewi midhiero ma jajuko oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruok masiro jopuonjre dhi some pinje ma oko mano Kenya